mar campaign onego bed controlled. Nikech oyudi ni jogo ma ok adier jomibadhi magitimo malong'o onge, jok mosebedo ka odak ngima morochore, tiyo gi pesa mondo gidonje e sirikal mondo gi protect pesni magikwalo aguch jopiny. Koro chikno josiasa higa ka higa kidwa ni mondo chikno chak tich, to sana josiasa go ema kete tenge, nikech ging'e maber ni koketgi e lela gi jogo ma jorotiro to samoro ok ginyal neno elejiko. Koro emomiyo nokel chikno, lakini chikno josiasa jok matimo money laundering, pesa mayude yo morochore tidwa luoke mondo kele mondo nere pesa maratiro, mano iluongo gi sungu ni money laundering. Jok ma kwalo pes jopiny mako yudo bede office to kwalo aguch jopiny kato pesa ni duogo itimogo campaign. Koro nokel chikno nikech utafiti mane Joga Khan Foundation otimo noyudo ni ji 65 kuom 100 e Kenya ka ok bigo kura ne ng'ato ma ok omiyo gi gimoro. Ada nyisi mfano moro, nitie chieng' na miya story ni nodhi manyo kura kuom jomadongo. To dayo moro nyise ni to awinjo kikwano gik mang'eny misetimo. Igero sikul, igero kia klase skul ma kia kama nyikwa wasome. Kama kori nena goni bise nena klas. Tiene ni skul ma siasa ni nose konyo gero en sani ike ng'enyo kusome, en odwaro madhi e iye. Koro kik weda wuondi kae ni pesa onge gi influence siasa. Jopiny siasa ma Kenya ka osechopo kata kaluo kende. Jopiny osechopo kama koro giwacho ni akumu je Dennis nyaka wane wacho ni chuth ber. Ndalo jano ne siling 20 kende. Okos 20 ne pesa mang'eny kabisa, nyalo ng'iewo kata sukari kilo. Ne wacho ni chuth ber. Adwa gilo matin kapok ichunga e wach mar jok mamine.